Nyakoro mgajong kamoro mora mintiere no kanyo dakika en 29 tok sa achiel mar okinyi kamoro mora mintiere arwakini machiegni e twak mokwongo e chenro mar piny. Nyakoro mgajong posters make mbuyo kiny makawuono ponono no kineno posters mabende nwake thondwach mabende wantiere godo kinyen makawuono en kaluore gi jong'ad bura 20 manyien mag doho maduong' ma pacho kaindi mabende nondike tich gi jatend piny Kenya no yiergi mano banka koro duola mano mar Judicial Service Commission notero nyinge makamago ne jatend piny Kenya mano chieng' tich ang'wen mar jumani. Okiny makawuono igeno ni gibiro chamo muma e kar jot mar jatend piny Kenya mantiere buore Nairobi konyo mar mondo miyo yalgi yo mapiyo. Manaka Kisumo achiel antiere godo e county ma Nairobi. Dong daher mar mona miachak gi Okil Brenda Ongalo. Arwakini machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Mosonagi. Amoso uni kwa Ramogi aninga Brenda Ongalo nyalego kaugagi. Erokamano ahinya nyakoro mgajwang mano Okil Brenda mabende antiere godo e studio mar county ma Nairobi. County ma Kisumo bende antiere gi wakili mong'ere kaka James Mwamu. Wakili kiwinja mose ni misawa. County ma Kisumo chio nade? Alright, nya county ma Kisumo chio maber Nyasaye rito kawuono koth okogo lakini walamo Nyasaye mondo koth omed chwe. Erokamano ahinya Mwamu. Mana kachako kodi e county ma Kisumo nyaka sani jong'ad bura 20 mabende nopuodhi kod duol mar Judicial Service Commission mabende gisani koro rito chamo muma okinyi makawuono. Diwach nang'o bende gibiro konyo mano mar chwalo ratiro mag oganda e doho ahinya kaluwore gi buche mabende osebedo ka budho kapok oyal e doho. Aparo ni gibiro konyo nikech king'iyo statistics ma kata kwan cases mantie court ma Kenya court statistics niche wacho ni cases ma pod gima kisungu wacho ni backlog gin cases 600,000 kendo king'iyo East Africa ka wan gi backlog mar adek mokwongo Rwanda mantie gi backlog kata cases 6,700 Uganda aparo ni gi 200,000 bang' mano aparo ni wan namba adek kiluwo gi Tanzania Burundi Mugik. Aparo ni appointment mag judges biro konya ahinya e wach mar duoko buche mang'eny e court nikech gima nyiso judiciary kata chief justice nowacho ni gima miyo giyal buche ahinya to nikech nitie judges tin kata jok mawinjo buche gi tin. Koro apano wachno biro konya ahinya yalo bura e Kenya ka. Erokamano ahinya Brenda keni koro kakori pachi kaluwore gi okang' makama ting' ma koro jong'ad buche 20 manyiena mabende koro riwore gi doho maduong' en ang'o? Apani en gima ber ka wayudo judges manyien nikech wan gi tin mar judges e Kenya ka to waneno ni the right to access to justice makatiba omiyo kila ng'ato en ni part of it en ni kaponi in gi case onego bed ni dhi e doho tiyudo ng'at masavi to ka nitie backlog jo 8 koro komede 20 temo konyone. Akani in kaluwore gi in Brenda kan mana kaka wakili kinyo kara mana kwana mag nyidende ni mano wakeini mabende noket kanya kuom judges mago jong'ad bura 20 nwaneno kanyo ka wakeini mine gina boro joma chuo gina 12 neno ko notem ketgi yo makare koso na gitemo gi balance no nikech for one yudo ka okiwinj ka jigo koko ni gender balance cha neno ka gitemo there's proper representation mar genders. Akani wakili nyaka sani judges kata mana jong'ad bura mabende nitiere doho maduong' gin kwana mar 82 gisani kano med 20 mano 102 tiwacho ni e doho mano maduong' nego bed gi matin ne judges mano maromo 200. Akeni bende neno ka pod piny Kenya wantiere chien koso waseketo ongala manyime mar neno ni chenro ahinya mar judicial service ahinya kaluwore gi ratiro mag oganda e pacho kaendo chop dwachge. Pod wan chien lakini gima Kenya biro timo ing'eni judge ka judge ichulo 1 million. Kibiro dwaro kendo judges moko 100 mano biro bedo pesa mathoth kendo moloyo. Gima Rwanda notimo
Rwanda no otimo gimiluongo na amendment kata loko chike ne ma ginyalo hire contract judges kata mo for 5 years. Ema nokonyogi to wan chon ne nitie gimoro mane iluongo ni Commission of Excise. Commission of Excise nogolo e chik nikech ne giwacho ni ka ng'ato yier temporarily seche moko mondo ji odonj kuome miye masoya bedo mayot. Taparo ni kwa haya kata mana gine another 50 to nyalo konyo ahinya. 200 bro keto problem mabro bete ni problem mar budget. Ibro yudo ka Kenya kiane nyalo afford 50 judges ani giwacho ni gionge pesa. To aparo ni nyaka wadwara ne yo moro ma inyalo reduce go backlog gima judiciary osetimo ni sani timo gimiluongo ni court annex mediation kata winjruok ji bet oko to ulose wach bura mondo ne ane ka cases go nyalo dhi piyo. Gima kendo gine judiciary reduce iluongo ni small claims court matindo tindo mawinjo pesa matindo tindo to wach negi ni nyaka cases go gitieko within 60. Sani medruok mag jong'ad bura mano allowances mago ka kodok korka okumba mar thieth. Neno ko okumba mar thieth ne jang'ad bura mar doho maduong'. Okumba mar thieth inpatient ok tin ne siling miliona mano madiroma 10. Bende nitiere outpatient kanyo, bende nitiere dental, to bende nitiere gik moko kaka mortgages gi mamoko. Hapa ni kar budget kanyo, it's a matter mar ni serikal prioritize. Nikech kiyudo ni ka ng'at mang'ado buche ma directly affect ngima mag dhano. Hapa ni gima temoga wacho pile ni Kenya ok dwach ni waonge gi pesa. Pesa emoko kete good use. So if the judiciary can be funded well, then it's a way mar ensure ni judiciary no and independent on its own. But koro kirango ni erodi saniero wantie kuma wantiere no to pesa no pod ng'eny ne jo Kenya. Mamino ni ushuru ma wadhi chulo mondo wa sustain jok mantie gi bo bedo pesa mang'eny ahinya. Koro no about salaries remuneration commission trying to make ketoni osara obed ma standard matin, but kirango kinyal interfere gi judiciary. Ntie level mo kinyal interfere go ahinya. Ka salary no seket kanyo to salary no ema nitie. Koro no sigo manyaka wating. To kaka senior na Mwamu wacho kani gima watemo gima osebedo ka timre ni courts be osetemo ka dhiro ji mondo many alternative dispute resolution. Ok kila kitu min go ikosa na ginyawadu, nitie moko munya solve kiun. Nitie moko unya dhi wuoyo mojo ni mediation, nitie arbitration. To nitie woro ma court endo keto milongo ni court annexed mediation ma igiketo case mora mobiro e nyim doho nyaka duok piny gini be usetemo ma dhiuru tema ne wuoyo mondo wa reduce backlog mar weche mabire court to mondo wayud ka wanya sort weche moko kapodi we maintain the relation manitie kindu. Nikech kusechope do tingeni koro uchal jok ma useketo wadui moro nitie kanyo. Koro court annexed mediation or alternative dispute resolution systems manitie in place inyati godo kawa temo chopo aluong ni chopa ngocha koro chopo dwaro chopo dwaro mar ni bed ni waonge backlogs ni ka ng'ato nitie gi issue to dhi piyo nikech nitiere moko kuom kata mana cases buche mamoko ma bende inyalo ga yale e yo mapiyo. Emomiyo ni jatend piny Kenya ne nitiere romo moro mano mong'ere kaka report mong'ere kaka National Council on the of Justice. Mano report mabende nochiw jumani naneno ka jatenda mano jodoho jatend jodoho pachoka karamna Chief Justice ma pachoka Martha Koome bende na chiel kum jogo kwa bende nochopero makamano. Kwa kama jatend piny Kenya bende noloso kaluwore gi wach bakamban jatend piny Kenya William Ruto hinya kaluwore gi wach mag mibadhi wach mabende osebedo karamna kiseo jo siasa nosebedo kathiro do. Mano kanyalo winjo ginore mabende jatend piny Kenya William Ruto ne wacho e kinde mabende no yango report mano mar National Council on the Administration of Justice. I have asked the Attorney General to present the two bills that have been outstanding for a while now to Cabinet tomorrow. The pensions for
judges, which has been pending for, I'm told, 4 years. We will approve it tomorrow. We will consider it in cabinet tomorrow. Support the process that no matter should go to court unless it must. That we should try and sort out all matters, try to talk to our customers, try to talk to all taxpayers, try and resolve all the issues out of court. Jatend piny Kenya William Ruto ka bende naloso e kinde ma bende nichiwo report mar NCAJ kata National Council on the Administration of Justice. Iwinjo kanyo kata mana kowacho ni obro temo kar nyalo mare mar chopo singo duto te ahinya mar neno ni tije mag judiciary, tije mag doho pacho kaendi odhi e yo mahuyanga. Kata kamano bende nitiere gima wacho James Mwamu, wach mar choko osuru. Wang'eni piny owacho mano mar Kenya Kwanza kotelnegi kod William Ruto nitiere gi dwaro mano mar choko omenda ahinya osuru e kor gwenge ma pacho ka. Iwinjo kanyo ka bende okwayo jong'ad bura judiciary mar mondo mi one ni kik gidin buge mogamora mano ma bende biro kata mana kelo nyao e choko osuru. Ahinya kar choko osuru e doho ma pacho ka. Mibadhi bende osebed kata mana kiseyo godo jong'ad bura. Keni wacho makama diwachang? Mano jatend piny ok owacho maber nikech king'iyo article 159 wacho ni judiciary kayalo bura to otimo gi gima kisungu wacho ni without fear or favor, maonge luoro kata onge dok ne ng'ato. Kakoro wacho ni kakoro ng'ato mantie gosuru odhi e court ni kik mi injunction, mano gima ok nyal timore nikech seche moko KRA obiro dala ni omako gigi odhi e bank account ok nyal kata chulo nyathi fees. Kama inyalo yude, minyalo dhi joti en court. Emomiyo ok nyalo wacho ne judiciary ni kik ng'ato dhi e court. Pod wabiro mana dhi e court, kata wan wakinde pod wabiro tero weche court. Ka ng'ato biro ni KRA omako gige, to nyaka water gige court. Kanyo ok onego donje. Nikech osuru michoko e Kenya ka seche moko yo mitiyo go osuru. Gimomiyo jo Kenya seche moko ok chul go osuru nikech seche moko pesa ne ikwalo. Seche ne itiyo go marach, iwinjo ka colleague na wacho kaka priority. King'iyo sirikal, jokuoge duto kata jok ma injeri mwachungu weche moko ka mi oyalgi e yo makare kin thuolo mar ndalo 90. Keni kaluwore gi in bende samoro kintiere gi ote mora kaluwore gi wach mar osuru makamano. Kachako gi wach mar osuru nikech kiwinjo ka Ker Ruto wuoyo to wacho ni otemo advice judiciary to gima wiye wil godo kata gima onego bedni nie pache seche mowacho gik makamago en ni katiba wuone mosewacho ni judiciary is independent. Judiciary en mana subject to the constitution but not to the direction of any other person. Matiende ni katibed mana ni ne ker ma Kenya, katibed ni ng'awa to okonego bed ni tiwo statements machal kamano nikech the more michiwo statement kichako tiwo statement machalo kamano to ichal ng'at mangiso judiciary gimo onego bed ni gitimo. Chaka gimitae. Yeah. To interfere gi independence mabe osebedo majosebedo ka wero pile judicial independence. Kochopo korka wach mar small claims court ni osekonyo mang'eny nikech iyudo ka seche moko ji nie court to giyware ni wach pesa moro mabe onge. Iyudo ni gin kanyo to cases budho molo kata higni 3 kapod oluwo pesa. Iyudo ni in the long run pesa mitiyo godo e doho matin en ni ong'eny moloyo pesa miluwo cha. Koro it does not make sense ka small claim courts koro oket gi kanyo mondo gitem ni gikonyo jo Kenya e yudo kaka ginya yudo justice piyo. Ninjo ka William Ruto wacho ni kinde thuolo mar ndalo 90 mano dweche 3 nego bed ni igero small claim courts mano doho matindogo madirom 4 e pacho ka. Mane ahinya bura Nairobi. Nikech manitie to waneno kaka yendo oseger gi mand gisechako tiyo cha. Results nitie. Nikech iyudo ka kata gise simplify the process mar yudo justice e courts machal kamago. Nikech initially nitie gimolongo ni service ka ng'ato donjoni to nitie konego bed no biro mi papers go
mondo yud ni anan gi kes makama kama wadhi e court tarik makama kama to koro koket gi ni small claims iyudo ka nitie gimoro ni substituted service tinde ng'ato nyaka ta serve e WhatsApp bora ni oseoro nigo kata email misesomo to ni kamano to bura dhi to rumo piyo mane is also a way mar deal gi backlog ma osebedo ka wan godo ni akena kiloso kaluwore gi backlog Mwamu mana kijalo winja akene nango meni budho mag yalo buche nitiere e doho akene enango manyalo kelo budho mar mondo mi bura osik e doho kuom thuolo malach ginero ma bende oganda ok nyal bedo ni ong'eyo mana kaka wakili gima judiciary onego bed ni timo judiciary onego bed ni invest ahinya e wach mar technology king'iyo piny machalo Canada gima nokonyo Canada ni negi invest e technology ahinya emomiyo nitie buche moko ma kaka sani watimo gima miluongo ni virtual hearing kichike tiwinja buche to weche be okidhigo mang'eny and then filing be onego bed ni timore faster to gima be timore e Kenya ka ni gima wasebedogo ma ok gin ahinya infrastructure buildings ok ng'eny kata sani judges mobedo appointed 20 gi ka ok oger courts moko kuonde ma gidhi beti dhi bedo problem nitie courts moko ma kidhi tiyudo ka judge kata magistrate obet mana stone nikech onge infrastructure ok ber seche moko gidhi gi higher county hall ema gibeti koro matiende ni magi gik mosebedo gini gima caution judiciary gima ker timo ahinya seche mitimo gigi ahinya nyakar bayo bando kanyo bende jatend piny Kenya bende noloso ka bende wacho ni osebedo kata na kese ni osebedo kodhi e rombe mopogore mago mag doho akek konyalo winjo gima na jatend piny Kenya wacho kaluwore gi wach makamana ahinya kaluwore gi rombe mago mag judiciary kata mana mag doho ma bende osebedo kodhie. They can confirm to you that I have never put a telephone call to anybody to ask them to do nothing. My support for the judiciary is so that they can effectively deliver justice to the people of Kenya. Period. It's okay to take government to court. It's okay to take me to court. I have no problem. If you have a matter, and if I lose. And I heard what perception is everything. Kaponi in care, you're the head of the executive. Tisiki nigi judiciary. Then idwoge wacho ni inyatero serikali court to wawuoke serikal mayando bedo kongeni nokgiona rule of law. They did not stand for it. They did not they did not obey court orders. The sirikal mayando wuokni. Koro ka en be entie kanyo to ji siko nene ka gimora mora mitime judiciary, you will start questioning mana kaka wacho ni perception cha kise create perception ng'ato boluor kata dhi e doho nikech obo wacho ni kata ka dhi to jogi chal ni gin osiepe. Koro seche moko justice may not be delivered. Seche moko en ok otime kamano but kaka jopiny nene kata perception moketo oko kacha en ni chal ka ng'ama oseso jogi ofuko kata ng'at ma nitie kaka temo timo gi mondo gibede nikech kinde ka kinde bende ojase kata mana doho kaluwore gi mibadhi doho pile ka pile un kaka wakili bende wacho ga ni un independent bende un independent adier so nitiere kata mana kaka inyalo tem loku matin e to donje box ing'eni independence to apani anya wacho ni entie ting diriyo nitie independence mar ni decisions mi make ng'amo timo mane but for as long as the government still funds judiciary which is in order financial autonomy ka onge kiyudo ka koro ker wacho ni anamedo judiciary pesa makama mondo gitim gima gitimo ni seche moko independence no seche moko onge fully but it's something that is achievable. It's something that is achievable. Lakini Mwamu kaluwore gi in kata mana kani wacho ni wach bando mibane gweno tiwinjo kano ka jatend piny Kenya oloso kar kende ka bende wacho ni en ok obi ng'wano doho ka bende wacho ni en kata mana bura moro amora nyalo donjne godo to doho oyala e yo ma huyanga ka kata mana ka okoroch ratichgi. Kenya osebedo nyaka ne wayud constitution manyien apani independence osebedo Justice Maraga ne to gi onego bed ni neno oko nikech kuma chiko ne waneno ka osiep biro matek kind chief justice kod ker kiyudo ka osiep nitie kamano to mano ok ber mano ok nyal keto independence bedo maber nikech
Independence ni nyalo kawe ka ng'ato soyi ofuku uromo kode umadho chai every evening, you know, ka gidwaro gimoro isemiyogi, ing'eni mondo koro gi act against you bedo problem. Emomiyo koro Chief Justice ni nyaka bed cautioned. No, oaye bed ahinya manenore no chiegni kaka ne colleague na nowacho ni ng'eni kineno jomoko ka godhiambo gidhi madho chai e kibanda moro, gimadho chai gi mandas. Koro ka chiemo re kao jogi ni ng'ani ema dwa act against you to bando ng'ani ing'eni jogi osiepe. Gimadho ga chai gi mandas dhiambo kodhiambo, koro ok onyal timo gimoro against ng'ama chalo kamae. Lakini sani to pod wanyalo wacho ni Kenya pod wan gi independence. Lakini ing'e gima notimore, kata Moi be nochako maber, chako miyo judges salary increase gine. After 3 years nogolo gimiluongo ni security of tenure, gima iwacho ni judge kidwa golo nyaka itere tribunal. Ineno kaka jo IBC gi nyo ter gini jailak ma parliament, koseter parliament pass, tribunals obedo formed. Mae ki yudo ker madwa control institutions magi kaka gichako, emomiyo judiciary nyaka wenge ge nyaka nen magi ng'eyo ni seche moko gik moko nyalo bedo marach nyime ka kwachiko 2027. Ero kama na nyen kitane no kasabe nde ringo mapiyo odong' mana gima tin ne dakika 10 mar mondo mi watiek twak makama. Kata kamano e kinde thuolo madwach ni dweche adek gi wiye maber jatend piny Kenya osebedo e apis. Aneno ka lokruok makoni kod kocho osebedo kata mana kitimo ne doho e pacho ka. Nwaneno banka no sechama chama mane jong'ad bura auchiel no puodhi, 4 no dhi e doho mano mar kwayo mar oro kwayo kata mana mar apil, ka bende 2 no dhi e doho mano motenre kod aluora gi lowo. Akenya sani Brenda king'iyo kata mana kinde thuolo mar moheo dweche adek chakre jatend piny Kenya donje apisi, diwach nang' kaluwore gi tije kata na mise mosechwalo ne doho e pacho kaende. Kaka nochako maber kuom keto judges mane osebedo pending, nikech kata kirango judges 20 mane oketgi mae position mane obedo advertised dwe mar adek ma dwe mar 12 ka koro gidwa chako donjo, maka gidonjo podi ka ketgi e stations before they settle boka time. Anoni nochako maber kuom kao judges manintie ka manotimo the same day the next day after bedo sworn in kaka president mapiny ka. Neno ka inyawacho ni intentions gene beyo, otemo konyo judiciary matek ahinya, but again kaka senior nama Mwamu wacho, caution mar bedo ni do not concentrate. Onego beni timo gigi, yes, itimo gi chik dwano beni timo magi, lakini perception mi create cha itimo gi out of inyatimo gi moki involve a lot of limelight in it, nikech itimo gi monego bedni temo. Ting'eno kang' makamano bende biro, waseneno kata mana buche madoho osethicho oko, buche mag mibadhi ahinya maluoro weche mag mibadhi ma bende osethicho oko. Akeni Mwamu nyalo wacho ang'o kaluwore gi wach makamano? Waseneno buche ahinya igani kende buche mathuth osethicho oko, buche mabende mako jodito mopogore, waseneno josiasa, waseneno jotimo ohala madongo mabende nodonjnegi koda buche maluoro weche mag mibadhi mabende osethich oko. Akene diwach nang'o kaluwore gi tije mag doho ahinya kaluwore gi ratiro mano mar ng'ado buche? Bende kitieko bende kaluwore bende gi wach mar jatend piny Kenya e kinde thuolo mar dweche mohew adek mabende osebedo ka osedonje apis kotiyo ne jopiny. Aparo ni wach mar yiero jaji mane owuro tamre yiero ka ne otimo maber ahinya, nikech ing'eni chik wacho ni Judicial Service Commission bochung' ne weche mag interviewing kata mana penjo judges penjo, kose wacho osedhi through kanye maka in gi problem moro kata NSIS report itero, iwacho ni ng'amudwa yiero ne en ng'ama jakuo, ng'ama nyamibadhi osetimore kama. To ripode makamago ne onge gi judges gi. Emomiyo President Uhuru ne okotimo maber ahinya. President Uhuru ne panis jogi. Judges moko nitie manobete wach mar BBI. Mano wacho judgment mar BBI, mano throw BBI ko. Tapane asira nomake. Ing'eni gisebedo jatend piny to be koro yok wang' ahinya. Kanyo bi ng'eni waseyo Uhuru ne okotimo maber. Ochando judges gi, panis gi, oketo gi a lot of problems. Emomiyo appointment mane William Ruto timo morwako judges abich bano Uhuru notimo maber.
moko no kwalo pesa, cases bedo cases evidence maonge kosango matimore nikech kiyudo sirikal ma chako tiyo kamano mano matiende ni gimbe gitie cases moko biro keto kuom ji aido gitero e judiciary to giwacho ni macho nche wagolo lakini ng'ani mato be deal go uru emomiyo wach mar closeness mar executive gi judiciary no en gima miyo wakionto kwa ahinya nikech judiciary ok ni miyo pesa nikech gine ni it is a privilege gin an arm of government ma constitution owacho ni should be funded koro pesa gi onego beni gode consolidated bank direct gik moko konego beni keto machalo kaka ng'at moro makoro nyathi moro mitero ne biscuit in the evening seche moko ing'iewo ne toy judiciary nitie gi right mar pesa gi emomiyo gigo konego beni gidhi kwecho onego gi present budget parliament to parliament approve mondo kanye makoro independence nyalo bedo koro pesa gi gigolo e consolidated fund. Erokamano ahinya James Mwamu, erokamano ahinya. Wabiro duogo iri mar mondo mi ayud pachi mogik gi Brenda Ongalo kata kamanya kwara moga gi ajwang gi sani nitiere moko kuom ote ma bende donjonwa moko kuom gi ma bende biro somo e wang' jowi kanyo mana kinyalo ketna moko kuom ote kapok awinjo paro mogik kuom kinde ma bende nitiere godo kiny makawuono. Ntiere buche, ntiere janino mondiko ni buche kao kinde malach ahinya mondo otiek yalogi. Onego tim lokruok e pend chike machiwo kinde makare monego yal godo buche matieki. Buche moko sani okao higni mahewa bich nyaka ne tergi e nyim doho. Joyal buche moko bende dwa yude tich ahinya. Mano yule tich ahinya erokamano ahinya. Janino machielo kamana kanyalo neno ote ang'eyo ni maduong' ma sirikal okao en mar ndiko gi e tich. Sirikal omedo thuolo mar tije ne oganda jo Kenya. Onge lokruok maduong' madhi betie e doho ni mar mibadhi ni ile e doho. Cases bende budho e doho. Erokamano ahinya kuom ote magi. Kanyalo somo ote moro Sharon Jogo kata cham muma kawuono to pod onge. Gin mana joka lewni magiloko. Mana kanyalo yudo ote mogik ma bende nyalo somo. Ntiere achiel kuom mondiko ni asenyo min Sharon, but to the judiciary there is no value it will add to Kenyans because what I believe is that it's in their own hands. They are controlling everything. Mago gin mana moko kuom pacho mag joneno magwa mabende oro kiny makawuono. Kata kuneno ote Brenda gi Mwamu. Ote neno kata mnaka pod oganda ma pacho kaendi gionge kuom gena ahinya ne doho e pacho kaendi. Brenda wachin mogik achako kodi kaluwore gi thuond wacho kiny makawuono. Wachna mogik kan bed mani perception moseket kanyo no koro ka judiciary osebedo ywak ni gin understaffed gionge jong'ad buche moromo especially kochopo korka judges kata magistrate pod tin ka kinya medgi to mose medgi matin no onego bed ni gitemo tiyo gi momedgi no mondo jopiny one lokruok so that kata ka jopiny dok chulo ushuru cha ting'eni chulo to dhi fund judiciary to in as much as the fund judiciary no ka weche be sudo nikech kin perception manitie oko ka en ni onge lokruok moro amora ma dhi timore koro kata jogi dhi chamo muma kawuono onge ng'ama nigi yie ni nitie lokruok koro let them shock us by delivering. Erokamano ahinya. Keni Mwamu pachi mogik en mane seneno kata mna ote mag joneno kawacho ni gionge kod yie gi doho ma pacho ka. Aparo ni jopiny gik lose faith e judiciary. Judiciary setema ahinya kisebede piny kata inyalo ng'eyo ni chon cases ne tiyo kata mna 20 years tinde gi nyalo tieko minimum of about 5 ok gidhi mang'eny ahinya nikech sani judges ng'eny ndalo cha bende waonge gi courts mane yalo weche mag law mag environment mag jo mindiko kiyudo kaka statistics manyocho wachi ni cases mag joma odonjo mayalo weche mag employment kata mag ndiko courts maber ahinya mosebedo kadhi gi buche mang'eny ahinya en Kisumo gi Nakuru. Emomiyo improvement osebedo jopiny gik lose faith gigi onego beni maegi e gino miyo seche moko every time kwaneno ka weche moko dhi marach to ji onego beni loso kaka jopiny oseloso go ero lakini kik lose faith improvement nitie weche mag corruption be koro onego bed tackled mondo owuoge court jotend jo lawyers machalo kaka Ongalo gini koro be onego beni wuoyo wacho ni aka udhi marach
ka ok udhi ne jopiny maber. Ing'eni ka ji omedo wuoyo kendo seyo gik moko ma ok beyo ka piny bedo maber. Taparo ni jopiny kik lose faith nyikwa Ramogi, wamed mana support judiciary biro deliver. Komigi technology maber, omigi equipments maber, omigi officers maber, gibiro mana deliver. Gima Rwanda osetimo ni Rwanda okawo chik moro moketo ni kindiko judgment, kisewinjo bura, to judgment nyaka iketi ndalo 30. Ndalo 30 kise deliver judgment noserumo. Ndalo chon mane Chief Justice chunga ne nitie noket ni judge kata magistrate deliver judgment bang' ndalo 42. Lakini apani mano nokethore, ji odhi e nindo. Koro mana pano nego duogi ni nitie period monego keti ni kisewinjo bura to nyaka ichiw judgment bang' ndalo maromo kama, ndalo 30, 28 kata 42, mondo kik jopiny go koko. Ero uru kamano. Ero kamano ahinya James Mwamu, in bende ogo ero kamano. Ma kawuono jong'ad buche 20 mag yalo buche ma bende osebedo kanor e doho. Wan wabiro mana keto wang'wa gi itwa oko kacha mar neno kaka gibiro bedo ka gitiyo bang' ka gisechamo muma. Kokamano gikanyo makila e giko mar twak makama, mana kaka pile chieng' tich adek bang' twak mar chenro mar piny wadonjo e tedo gi chiemo. Nyadendi Joyce Duora osekore mar kelonwa kit tedo. We warit wane ni en tedo mane ma bende biro bedo kotedo okinyi makawuono. Kik idhi mabora.